Yudore wabiro bedo ka wayudo tudruok no kendo e yo moro man kare. Kata kamano wadhi nyime en ni juma achiel bang' jaod bura ma Uriri Mark Nyamita yawo ayanga chakruok mar gedo mar chiro mar gedo ne mane isiro kod piny owacho mar kaunti ma Migori kod piny owacho mamalo e gwenge mag Sibuoche sub kaunti ma Uriri. Chiro ma igero kod omenda maromo silings milion 55. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko bende ne oyawo ayanga gedo mar chirono ka itene kod kontrakta mar gero chiro kod jotelo mamoko. Ochilo ne owacho ni chiro ma Sibuoche en achiel kuom chirni 10 mane omi kaunti ma Migori bang' ka ondiko barua mar piny owacho mane barua ne piny owacho mamalo kendo kaka jaod bura ma Uriri nyalo wacho ni en ema okelo chiro. Gavana ma Migori ne owacho ni chike ma pacho ka oketo chenro mar ohala duto e lwet piny owacho mar kaunti to ok jaod bura. Ochilo ne oten kod jotelo mamoko moting'o MCA ma Central Kanyamkago Ward Eunice Odi mane owacho ni weche chiro nitiere e lwet counties. Juma achiel ma okalo, gavana Migori ne oyawo gedo mar chiche wa mar Anene sub county ma Owendo kod Rio Sire sub county ma Rongo. Article 187 gi Article 186 wacho ni sirikende ariyogi gin mag jopiny te, ginyalo riwore ma ginywak tich. Emomiyo Ochilo kaka gavana maru nondiko barua nikech county governments ok omi pesa moromo. Ma i barupe no ogo sei mowacho ni sibuoche nyaka bed gi chiro. Kendo mheshimiwa mane dwa biro golo kodhi e puoth ng'ama chielo omany mare mane i CDF ogol e kodhi ka en gi kodhi. Koro kata ocholore ni en emong'eyo president ni nokelo ka, pare ni ma chiro mar county government ma Migori and you like it you don't, un ema ne uketo Pindra kaka governor kendo en emochiwo lo, wagero watieko committee mantie ka, wapogo ne market committee no stores go te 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 te, aeto wamiyogi gimiluongo ni the requisite support. Kik wakel lweny. Ng'ato somo ka maber ni kijatelo tem maber iriw jotelo kendo tem maber imi ruoth obed mamor. Tich ni ka, gima dwaro en mana kwe. Kwe mana kaka gavana wa ni matinde, Ochilo Ayacko tinde ng'ama ohero kwe. En adier ni an kwe madwaro, ma kata ka makosa moro obetie sae, please, I'll always be available mondo awinju nikech tijni maru. Kawuok Migori wadhi e kaunti ma Siaya, jotije mag kambi kunyo mula.